Jaod bura ma Nyando manoeri migosi Jared Okelo ochiwo charende kaachiel kod materials mag Tweng'o ne jogo mosidh kondo e kar tiegruok mar Nyando Tailored Love College mayudore e gwengego eko mag Oren e kar chung' od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Kane oloso e seche ma bende ochiwo charende go eko, migosi Okelo owacho ni ne gichako project makamano mar tiego mond liete kaachiel kod nyithi kiye kaka yorno mar jiwogi mondo gibed gi tich makare maginyalo timo gino mabiro kelo lokruok maber kata makare e ngimagi. Korka principal mar kar tiegruok noero manoeri Mado Odoyo Owing oduoko erokamano ne migosi Jared Okelo kuom jiwo mond liete kaachiel kod nyithi kiye e gwengego eko mag Nyando. Achiel kuom jogo mabende osidh kondo onyiso mor mare kowacho ni en gima ber mako lwet jogo maonge nyalo e kar chung' od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Mashinde Jared Okelo nokelo projects kendo napoka noyiera bedo chief kundukunde. Waseneno ber e kinde duto mwane school oke pesa mwachulo nono. Koro dago mayero kamane Mashinde Jared Okelo, sponsors wa man United States of America gi CDF office kuom their support. Takwayo ne gitime jomoko bende ring'ie sayo. An Mado Odoyo to an a principal ma Nyando Tailored Love. Skundni osebedo ka for higni 3 sani, kendo higni 3 go wasepuonjo nyithindo ma koro romo nyithindo 68. Jogo te ok osechulo fees, to gin te gisewuok ka gintie gi gima giyudo kendo gidhi gitiyogo. Omiyo skundni anyalo wacho mana ni ji onego kaw example mar mondo be okony youths, nikech youths go e wan we mwayuak, to youths ema nigi teko mar timo gik maricho. Koro sama osepuonj ng'ato moyudo gima onyalo timo, kar oonge gi thuolo mar dhi timo gima rach, to biro bet piny kotiyo tije owuon kendo oyudo pesane. Gi sani ok wang'i klas ma ng'ato chope, somb ng'ato ok wang'i, pesa ng'ato be ok wang'i, nikech Mashinde okawo ting' mar ji duto te. Ong'iewo negi uniform, nyaka gik ma gisomogo, nyaka ka gitieko kama mochako migi nyaka masin ma gidhi tiyogo. Koro onge gimichulo, bende onge somo. To e mbele ka higa mabiro manyien, higa 2022, wadhi chako bedo gi klas mar jok ma sombgi ni mbele kaluwore gi dwaro mar ng'ato. Tiende ni wadhi timo gima iluongo ni grade test. Grade test en kisetimo to koro inyalo bedo gi uweso mar donjo e sirkal gi certificate ma in go. Kata kamano sani wasetimo registration mar school, omiyo watimo penj mar NITA. En penj ma ka in gi certificate machal gi mwachiwo kawuono, to inyalo ndiki go kamoro amora e Kenya kata oko mar Kenya. Ma graduation mar adek nyaka ne wachak tailoring school e Nyando constituency. Nang'iyo mayudo ni nyithindo manyiri samoro wich wil godo, inyalo bed kod trainings mopogore opogore, to ng'ama dewo nyithindo manyiri onge. Omiyo nyocha neno ni wakaw nyithindo manyiri mondo mi gin bende waketgi e weche mag Tweng'o, mondo mi gin bende giyud kod gino ma ginyalo konyore godo e ngima mabiro. En kitwa kochako kuom higni 3 mosekalo, to wadwa ni watime kama kinde ka kinde ka Nyasaye omiyo wateko, to wamedo bende namba mar nyithindo mwapuonjo mondo mi at the end of the day nyithindwa duto te oyud kaka nyalo yudo konyruok. Iwacho ok nyithindo chul fees ka, en 100% sponsored. Gosiepewa bende manie pinje maoko, kendo ka gisetieko to wamiyogi yo ma gidhi chako godo ngima kokalo kuom charan manyien mwamnyiewonegi. Wamiyogi materials ma gidhi chako godo tich, wamiyogi usi kaachiel kod gik moko te madwarore e chako yore mag Tweng'o. Omiyo wamiyo ng'ato kweye, to wamiye training, to wamiye gima odhi chako godo kokalo kuom osiepewa manie pinje maoko.